as pertains to any payments. Kodhi Homa Bay ni Japuonjre makwan gi ohinga 10,000 manotimo penj mar KCPE higa mokalo e kaunti ma Homa Bay oyange ni nyaka sani pok odonje klas 9 e sikunde mag sekondari. Magi timore katelo mar arita kwe kaunti no lando chenro magiseketo mar timo pedha mar manyo jopuonjre makamagi kor gwenge ma Homa Bay. Jafumbo mar Walia Beach Nigiler. Chenro mar rwako jopuonjre klas 9 e skunde ma sekondari mopogore manoluong gie osebedo kadhi nyime kuom juma achiel sani, kata kamano nitie kwan jopuonjre mathoth maponi pacho kendo pok oriwore kod jowetegi e skunde manoluong gie. Tend arita kwe kaunti ma Homa Bay yango ni kwan jopuonjre maromo 10,395 pok odonjo klas 9 kuom jopuonjre 42,408 manotimo penj ma klas 8 e kaunti ni. Elvis Ochieng manotimo penj e skund primar magod Marera kendo yudo max 331 en achiel kuom jopuonjre ma pod okwamo pacho nikech onge mar school fees. To noluonga e skul mar Oriwo to koro fee emotamo ayudo gimoro amora to nitie. Koro an kwayo na ni jopiny okonya yud yor fee. Ka chopo gi nathi to nachaka process mar rwake. To koro naonge any amount mane anyalo deposit cash mora mora. Akwayo jopiny ni koyie to mondo mi okonya athina ni odhi skul. Bende waromo gi japuonjre Neville Owino manotimo penj mar klas 8 e skul primar Maleki boma ma Homa Bay kendo ne onego beni osedonjo klas 9 e skul nyiri masigoti mane oluonge to nyaka sani pod okwamo pacho. Nayudo 365 marks to gima notama dhi skul ni naonge school fee. Akwayo mondo jok manyalo okonya mondo adhi skul. Asetemo kamoro amora pok ayudo konyruok. Ka filo forms te pok ayudo konyruok. Komisona ma Homa Bay Moses Lelan wacho ni kwan mani malo mag jopuonjre ma pok odonjo klas 9 e kaunti ni miyo gi wich bar maduong' kaluwore gi chik mar sirikal madwani jopuonjre temo timo penj ma klas 8 donjo form 1. Against a total of 42,208 students who had been selected to join Form 1. We only had about 31,813. So that gives a percentage transition of about 75%. Looking at that percentage, we are way below the expectation because the government policy is that we need all the candidates who did the exams in 2023 to transit to Form 1. Lilano kone joma ne gichako chenro mar manyo nyithindo maponi e mier kendo pok odonjo e skunde mag sekondari manoluonge gie ka gitiyo machiegni kod migawo mar somo kaachiel kod migepe mamoko maonge japuonjre ma iweyo chien kata mago mani kod nok mar school fee. We want to call upon the schools, particularly the primary schools where these candidates did their examinations, to account for their candidates. We should be working now with the chiefs and other stakeholders to just try and find out where exactly are these students. Kumachielo bende kaunti ma Busia, japuonjre Gabriel Sunday jagina 13 mane wijire bende donjo klas 9 e skund yawuoyi mar Ang'ala e kaunti ma Siaya lal kendo jonyuolne ok ong'e kuma entie nyaka sani bang' remo yudo sir mar school fee. Kuanzia toka wakati alipopata matokeo yake ya mtihani alifanikiwa kupata maximum 372. Kijana hakufanikiwa kupata udhamini kwa sababu ya kuchelewa katika stakabadhi yake ile ya cheti cha kuzaliwa, birth certificate. Na tujaribu kuongea na kijana hata adjust shule, akasema hapana, yeye anataka kwenda kwa ile shule yenye aliitwa kwa sababu ndio alifanyia bidii. Sijui ni nini ilimuingia kwa akili, sijui ni pepo ama ni nini. Kijana kuanzia Jumatatu alichukua dokumenti zake na akapotea. So na appeal yote mbaya ako na information pale yako, tafadhali mimi nilikuwa nataka tukujua ako hai ama ako wapi. Walia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa kaunti ma Homa Bay